Ahinya Ramogi korwa donje weche mag tuke. Nzoia Sugar oluar nyaka e thuolo mar adek e tugo mar League bang' kane ogogi gi Police FC gondario kuom nono e tugo e paw tuke ma Nyayo National Stadium buore Nairobi. Jatugo Patila Omoto noloyo gol mokwongo ne Police FC e dakika mar 31 ka bang'e to Duke Abuya ne oloyo mar ariyo e dakika mar 53. Nasema kuwa yangu ni plani kucheza mechi moja. Baada hii nimalize niangalie na ukuja. Pale finishing pia imetuumiza kidogo. Kwa ukiangalia ball tunajaribu kuweka chini ama jamaa pia ni watu wa kuforce na wanajaribu kupiga. So ukiingia kwa chat yao kidogo ndio imetuumiza.